Chien, chien pek. Chien pek. Eh, kuma giringo giae cha. Winjo ka wachore kanyo ni ber ber star nyalo gi Koro Lydia Terwa kaka ne jatend piny gwenge mag Kenya. Siasa Nyakurom Kajwang' jatend piny Kenya William Ruto osingo omenda mag ndiko jopuonj e pacho kae kaka yor chiwo ne kit somo manyien manyasani mar CBC kendo obadho mosebede yore mag somo ma pacho ka. Ruto nowuoyo e kaunti ma Kakamega kama nyasi mar lamo moriwo dinde mopogore opogore alap School Kakamega kama bende osingo neno ni sekta mar sukari oyudo sir motegno mana kaka sirikal osechako chulo jopur gope ma gisebedo ka gibandho. Ne en nyasi mar lamo manoriwo dinde buora e lap mar Approved School e kaunti ma Kakamega, nyasi manotel gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny osingo bero weche mag somo kaka yor neno ni nyithindo ma pachoka oyudo somo kaka owinjore ka koro singo medo kwan jopuonj kaka yor jiwo kit somo manyien mar CBC. We have now sorted out comprehensively the challenges that were in CBC. Tumekubaliana na stakeholders wote vile masomo ya watoto wetu itasonga mbele kwa utaratibu bila matatizo, njia inayoeleweka na njia ambayo itahakikisha kwamba watoto wetu wanasoma masomo ambayo itawasaidia katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. We needed to have done more than we have. We needed to be where we are not. That is important for all of us to put our differences aside, politics aside, work together for the nation that we all love, of Kenya. Osingo jiwo pacho kae kaka chien kwan mar omenda ma piny Kenya tiyo godo e golo chiemo e pinje maoko kendo neno ni jopur ochul kaka owinjore. Tunataka kuweka bilioni 10 kwa Agricultural Finance Corporation ndio wakulima wetu wapate pesa ya kununua mbolea, ya kununua mbegu na seasonal credit kwa riba ya chini ama interest ya chini. Mkulima hawezi kulipa 15%, mkulima hawezi kulipa 20%, lakini tukimfanyia 7% anaweza kulipa. Ruto wacho ni piny owacho oketo maine wito kucha gope ma kembe sukari nigo kaka yor neno ni chenro mag kembego ok obedo kod ng'ikruok kendo omiyogi oboke manyiso ni gionge kod gowi moro amora. Nilijaribu nikiwa serikali, nikiwa waziri wa kilimo, Kibaki akakuja akajaribu, Uhuru akajaribu, lakini I promised you that we are going to write off. I want to tell you today, hawa wabunge mimi nilipeleka cabinet, tukapeleka bunge, tukaenda mpaka treasury. Sasa kampuni zetu zote za sukari tumewapatia certificate ya kuonyesha hawana madeni tena. Moko kuom jotelo manosiro jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare gin jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, gavana ma Kakamega Fernandes Baraza kod mamoko. Nakoro